Yene ndalo achiel kende bang' duol mochung' ne nono ritruok e apaya National Transport and Safety Authority NTSA golo chik makumo geche mag SACCOs 121 mondo kik ring e apeyni mapachoka kendo chungo lesen maggi. Moko kuom weg matatu kod jokanyo mag SACCOs go koro kwayo NTSA mondo migi thuolo mar nono gino momiyo ochung lesen maggi. Bang' duol mochung' ne nono ritruok e apeyni mapachoka NTSA chungo lesen mag tich mag nyamburko mating'o jowuoth mag SACCOs 121. Moko kuom weg nyamburko go mating'o jowuoth koro chwalo ng'ur maggi kotudore kod chungo lesen maggi. Koloso e kar chungo nyamburko ma Kisumu, jagoro mar riwruok mar weg matatu ma Kisumu James Omwa wacho ni thoth SACCOs ma ochung lesen maggi koro ywak ni ne giyudo notis moleo kowuok kuom NTSA gino mane omonogi keto kare gigo madwarore mondo gidhi mbele kod ticha. Ywak ma wan go ni nitie members wa moko ma osegocho na odiochieng' ma kawuono mawacho ni weche gi yudo notis ma oleo tije manyudo notis chieng' tich adek moko yudo tich ang'wen moko to wacho ni pok oyudo. Koro wakwayo mana NTSA mondo mi gichiw thuolo ne SACCOs ma samoro nigi ng'ikruok matin mondo mi winj wachgi kata atua ma gidhi kawo mondo mi gilos SACCOs gigo bed maber. Omwa wacho ni moko kuom weg SACCOs ma ochung lesen maggi mane oloso godo noyudo buok bang' winjo ni ochung lesen maggi, to mano biro kaluwore ni notis mane NTSA oro negi ne oor e apisegi ma ok githor tiyo godo. Onaloso gi Bestline SACCO manager Willis to kona ni nyoko yudo barua to kano temo luwo through jo NTSA to konya ni barupe no biro through office ma Kisii ma ok ojatiyo go Bestline tiyo go office mar NTSA ma Kisumu barupe kanyo dhi Kisii ma pok oyudo nyaka sani nyo miyo konyal ng'eyo nang'o matimore omiyo ne oyudo buok ka odiochieng' manyoro godhiambo to ayudo social media ni SACCO mar bedo suspended. Na gocho ne SACCO mar 7H mana wuoyo go to kone norne gi barua chieng' tich adek koro kana gipango mondo gitim atua mondo gine kaka ginyalo luwore gi chike manyo ketnegi go to karo motich abich to gipoka nyito sukuru SACCO bedo suspended. Sama SACCO bedo suspended nyiso ni kata mana RSL manye dwaro apply ne gari kenyal nikech koro portal mar SACCO no bendo lo. Omedo ni okang' no ma NTSA okawo makoro osemiyo nyamburko mathoth ok ti kidek miyo ji mathoth wito yoregi mag yuto mapile ka pile. Wang'eyo ni ohala mar matatu en ohala ma ji kete pesa mang'eny en geche ma ikawo kuom loan makawo pesa mathoth. Sama ichungo SACCO mangima ma geche ok nyal ringo te to jo ohala magin jo Kenya ma kawaida yudo hinyruok nikech koso yudo thuolo mar tich kata mar duoko pesa mag loan go e bank kendo biro chopo time ma koro geche go iywayo jotije mag matatu manyo en driver en conductor gi jogo mwandeke bus park kuonde ma geche go kata SACCOs go kawa abiria wayudo ka ng'eny gi dhi koso tich kuom kinde ma kamago to families mang'eny dhi hinyore kech koro school fees ok nyal chulore, rent ok nyal chulore, ngima mar oganda mathoth dhi hinyore. Kaka yorno mar temo reso sekta mar matatu ma ondiko ji mathoth e tich, Omwa wacho ni gibiro manyo yo mar romo gi NTSA mondo gipor wach ewi kaka SACCOs go nyalo luwo chike duto ma oketi mondo oduoknegi lesen maggi. Ywak marwa en mondo mi NTSA ochiw thuolo mapiyo. Waparo ni kaka jotelo mag SACCO mag riwruok mag SACCOs wabiro chopo e ofis mar NTSA odiochieng' mar wuok tich mondo watem go kodgi mbaka ni ang'o minyalo tim mondo mi wayud konyruok e yo mapiyo piyo. Tich abich jumani NTSA nogolo chik mondo nyamburko mag SACCOs 121 ma ochung lesen maggi kik ringe apeyni mapachoka ka jopiny bende nokwer mondo kik idh nyamburko mag SACCOs go. Moko kuom SACCOs ma ochungie tich gin Acacia Cooperative Society Limited maringe route ma Kisumu, Ndori Uyoma, Crown Bus Service Limited maringe route ma Mombasa, Coast Bus Mombasa Limited, Bestline SACCO maringe route ma Kisumu, Migori, Kisii, Homa Bay Matatu Owners SACCO maringe route ma Kisumu, Kisii, Homa Bay, Migori, Sirare, Migori Awendo Classic SACCO maringe route ma Migori, Rongo, nyaka Kisii, Sasaline Classic Shuttle maringe route ma Nairobi, Nakuru, Kapsabet, Kisumu, Bondo, Siaya, Kakamega, Bungoma nyaka Busia, 7H Traders Limited maringe route ma Usenge, Bondo, Luanda Kotieno, Siaya, Kisumu, Busia, Kakamega kod Bungoma, Kitale e kin SACCOs mamoko mag nyamburko maringe counties mopogore opogore.